Janeno mar adek e buch nek matudo jadolo Paul Mackenzie kaachiel gi achije mamoko 93 onyiso doho ni nochiwo ote mar miriambo ne obila mane dayo dhoge tesend obila ma Malindi. Maendi okoni ne otimo bang' ka min-gi mane omake godo e bungu ma Shakahola nonyise no wuondo obila mondo mi owegi thuolo. Joja oko miwa ler mar wachni. E odiechieng' mar adek, joneno mag piny owacho ne odhi nyime kod chiwo nendgi motenore gi buch nek momako jadolo Paul Mackenzie kaachiel kod achije mamoko e doho ma Mombasa. E burano, janeno mar adek ma en nyako ma jahigni 17 ne onyiso doho ni min-gi ne onyise ne oriambi ne obila mane dayo dhoge ni en ne imiye chiemo kod pi e kinde mane jomoko tweyo e bunguno ma Shakahola. Umesema mlishikwa mkapelekwa kwa kituo cha polisi cha Malindi na kulikuwa na afisa akakupa muda wa kujadiliana. Kweli? Na hivyo ndivyo ukapanga vile utasema. Kwa hivyo maneno yote yale umeyasema hapa ulimdanganya afisa wa polisi. Janeno no mane okuyienwa kao picha mare kaluwore kod hike mani piny ne 18 koni min-gi ne osingone ni koriambo to ibiro wegi thuolo. Panga na nani? Na afisa ama na mama? Na mama. Mama. Baada ya kumdanganya afisa wa polisi, kwa taarifa ambayo imeandikwa mbele ya koti, uliweza kutia kidole na huo ulikuwa mwezi wa 5, sivyo? To bang' obila ma Malindi miye chachurungi kod makati mochamo ka jowete gi to ne odagi, ne odhi nyime kod riambo ni en ne otweyo mana ndalo 30 ka adieri mantiere to en ni ne otweyo ndalo 38 kendo ne odhi nyime kod tweyo korito tho mare. Miriambo mamoko gin ni wuon-gi ema ne ogole e sikul, ka adieri en ni min-gi ema ne ogole ka nyise ni somo en richo, ka komachielo bende ne oriambo ni ne osomo nyaka klas 8 ka adieri mantiere to en ni ne ogole e sikul ka oja klas 4. Kwa hivyo wewe mwenyewe ulidanganya kwa kinywa chako. Haukuwahi kalia mtihani wa KCPE. E burano, janeno mar abich mane en OCS e tesend obila malango baya Hassan Hamara ne onyiso doho kaka ne gidhi reso kweth mokwongo mag jogo mane tweyo e bunguno ma Shakahola. E apedhano mokwongo, okoni ne giyudo dhano 15 ma kech onoro kendo dhero modong' mana choke, kuma 4 kuomgi ne otho e yo e seche mane resogi kilaw kodgi kar thieth ma Malindi. E sechego, ji 7 kende emane nyalo mana bodho wach ka gifulo nyingegi. Kanyo bende emane gifwenyo ni jogo mane tho ne iiko kendo lietegi ne iolo lo mana mopie ma ok ket lo mobiwore mondo kik fweny ni mago liete. Burano manie nyim jang'ad bura Alex Ithuko biro dhi nyime e odiechieng' makiny kuma joneno mamoko motenore korka piny owacho dhi chiwe nendgi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.